and the right behavior. Behavior change en wach makoro nyaka mi wawuo e yo matut kendo e yo malong'o mondo mi ji obed gi dwaro mar timo gigo mana mabeyo, kendo ji obed gi dwaro mar ng'iyo ni to ratiro mar ng'ama miyo en mane, ratiro mar ng'ama nyako en mane, to an ere kaka anyalo bedo ni amiyo joma miyo gi joma mine dak e yo mar kwe kendo e yo magine safe. Koro empowerment en wach maduong' ahinya, kendo waneno ni empowerment ni o include nyaka ng'eyo ni to ka wach moro timore, reporting system chal nade, ere ng'ano ma en the right person monengo mi wachni. Kech kata mana data wacho ni kidhi e court, to the number of court cases ok romre gi the number of incidents motimore kuonde ma wadake. For example, girls defilement ma en wach makoro sani osebedo wach maduong' ahinya, kata mana rape cases, the number of the cases matimore kuonde ma e aluora kuonde ma ji odake ok romre gi the number of cases moter e court kendo mar mondo mi o charge jogo. En nikech ang'o? Nikech weche gi gilal e diere ka. To mana nikech empowerment pok watime yo maber mondo mi ji duto ng'e kaka ginyalo bedo gitimo reporting kendo gitimo follow up kendo justice bedo taken. But mogik en ni financial empowerment is a very important thing, kendo joma mine onengo ng'e ni ere kaka wach mar bedo ni inyalo tiyo kendo iyudo pesa ni e yo makare, kendo pesa ni inyalo kete mondo nyuolre makata ka koro kinyo kinyal dhi e dho wath, to pesa ni ene migawo moro ma onyuolore kata okidoki manyo rech, nyithindi nyalo chiemo, ginyalo dhi sikul, in bende inyalo yude lawi moro madundo, irwaki kendo ibed ng'ano manigi ngima maber. Thuolo marwa ema inyisa ni rumo otieno makawuono. Damaryce, wang'eyo ni weche mago mag kedo kod lwenje mag kit chwecha wanyalo wacho ni en gino miluongo kanyo kod dho ngere ni en collective responsibility ma ok nyal time kod ng'at achiel kende. Ere gima